Erokamano jahera mar Ramogi TV, en thuolo machielo ma wan gi ikruok makare gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Migao mar somo koro buogo mar dhi e doho e wi ng'anyo mar jotije mbalariany ma sani odonje dwe mar ariyo. This is something that is impeachable. If we cannot take care of Kiambu children, if we cannot take care of lives, well, here in Kiambu, we have the people of Kiambu really do give tax. Moko kuom MCS ma Kiambu obuogo mathicho oko gavana ma kaunti no Kimani Wamatangi ka okoreso wach ng'anyo mar laktache. Iko karibu na miaka 3. Hatuoni usaidizi wote. Na tuko na viongozi hapa. Wanakuja wanaangalia, wanaenda. Labda ndio kichochezi moja. Jodak Manyabiora e Kuria East ywak ewi monj makinde ka kinde mikelo gi ywaruok mag lowo e alwora no. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng. Jodak e gweng' Manyabiora e sub-county ma Kuria East e county ma Migori ywago monj makinde ka kinde mikelo gi ywaruok mar lowo e tong' e county ma Narok kod Migori. Giywak ni mier mathoth odong' kod mond liete bang' ka chuogi osenegi e monj ma timore e tong'go. George Juma nigi ler mathoth. Higni maromo adek osekalo ka jodak e gwego mag Nyabiora e sub-county ma Kuria East pok ong'eyo kwe. Iko karibu na miaka 3. Hatuoni usaidizi wote. Na tuko na viongozi hapa. Wanakuja wanaangalia, wanaenda. Labda ndio kichochezi moja. Dawe kindogi ni Michael kod ywaruok mar lowo maidore e tong'no mar kaunti no ma Narok kaachiel kod mano ma Migori mabende osekawo higni maromo adek. Oseweyo koganda mathoth to ahinya joma chuo osewito ngimagi e gweng'ni ma Nyabiora. Vijana ni wengi, kila poma saa ukienda kijana ashauri, hakuna poma inakaa vile kama kijana hajaulio. Watu wameua wameisha. Sijui sasa nitapeleka wapi watoto. Na wakienda shuleni nitawapelekea nini? Miti inakata, kila kitu kinang'oa, hata mihogo. Sina kitu cha kukula, nasema mnisaidie serikali. Chiendo maso mag nyithindo mawuok e gweng'ni bende oserochore. Ka thothgi sano bet mana pacho kod jonyuolgi. Watu hawaendi shule siku hizi. Wanaenda wanaogopa watapigwa marisasi. Kama tatu vita itaanza kusimama na nasema nitaenda wapi serikali? Simu nisaidie, kama mna mali ya kuniweka na watoto mnipeleke. E gweng'ni ma Nyabiora thoth mine odong' mond liete bang' chuogi negi kinde lweny ma itino kod ywaruok mar lowo. Thoth familia nyaka sani kotelnegi kod mond liete. Haya vijana wetu wamewao wengi. Siku hizi mama ni wachane. Ukienda kila mji hakuna mwanamume. Sasa bwana wameua wameisha. Sisi hatuna mabwana. Hii watu wa Nyabiora hakuna mabwana kutoka kwa hii michoto wameua wameisha. Watu wanakaa vile wanaume. Kwa mabomu ukienda hakuna wanaume, ni wanawake unapata na watoto. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Nyaka sani chuo matin modong' kod kata rawere machuo ok nindi e udi nikech monj makinde ka kinde ma itimonegi e sechego mag otieno. Usiku wanakuja, hasa watu wengine kama wenye tunaishi hapa tulali kwa mapoma. Tunaenda kulala kule. Tunaenda kulala kwa wengine, tunatoka kwa mapoma setu. Na nashindwa nipeleke watu wangu wapi, na nipeleke watu wangu wapi, na niende wapi mimi mwenyewe pia. Naomba tu serikali mtuangalie pia. Mwema kile sisi pia sana, mtuangalie mali tuko bahari, tunalia sana. Monj makinde ka kinde ni e tong' kaunti za ariyogi osemiyo thoth jodak ma Nyabiora ok nyal kata timo wechego mag pur, gino moseweyogi kod kech maliyo. Hatuendi shamba. Shamba tumetolewa yote. Kulima kwetu ni hapa. Kuna sehemu ya kulima. Tunanunua bei kubwa vyakula. Kuna sehemu hatuna pesa ya kununua hiyo chakula. Wana familia lakini chakula inakosekana. Nyaka sani nitiere moko kuom familia ma pod ywago moko kuom jowuotgi mabende ne onegi e kinde machuok ma okalo. Jana wao ni wangu, mtoto wa kwanza. Huyu mtoto alikuwa nyumbani. Baada ya kusikia nduru ya wakale, akatoka nje tu kuenda kuangalia tu. Akakutana na hawa machambasi, wakamuua tu. Jodagi ma Nyabiora wacho ni giseywak ni piny owacho mondo resgi kuom higni 3 mokalo. Kata kamano, pok gineno kony, kendo nyaka sani chunygi koro dang'ni ka gimedo penjo
Ntokidwa sandre nyaka karango. Tunaomba kama serikali iko watusaidie. Kama hawatusaidii watuambie tutaishi vipi. Hali nyumbani hatuna amani kabisa. Tuna watu lakini sio watakula wapi. Wataishi wapi? Lakini naomba tu serikali mtuangalia sana mahali tuko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duoruok mager no neno e kind jaod bura ma Kitutu Chache Anthony Kibagendi kod jaod bura ma kod jatend migao mar thieth Aden Duale e kinde mane jatend migao nochopo e nyim kamati mar od bura marango weche mag thieth bang' kane jood bura nowuok mager gi Duale ka giwacho ni othiro kendo seyo jokanyo ma komiti no. Korka kore to Duale nogolo siem ne Kibagendi kuom bedo gi dwaro mar rocho chenro mar SHA ka bende owacho ni Kibagendi ok owinjore kata beri komiti mar thieth. You have been out of order. You are close to border. We will not have a hospital. I have no hospital. We are anywhere. And we will charge you the strategy you used to try. And we will charge you. You need to answer the question. Charge me. I will answer me. You cannot. We are not your children. Let me take this. No, we will not allow you. Just because you are the president. We will not allow you. Are not extraordinary. Kibagendi, you are out of order. I'm not defeating anyone. You and your friends are stealing from here. We have closed the office. Where I don't own a hospital. And if possible, we will charge you in a court of law. You can charge me. You can charge. I don't own a hospital. You are the people stealing from SHA. You and your friends. Bring your impeachment. Just because we're asking you questions. We'll ask Honorable Kibagendi to actually stop. We will not allow you to intimidate. With your nonsense. We are close to your point. And we will close more. Honorable Kibagendi. We have closed 2 of your hospitals and we will close the third one. I don't own a hospital anyway. We will close the third one. Please. This is nonsense. You can't allow a hostile witness to come here. The chair, I'm chairing this and I asked you. You are not chairing. He's the one who is chairing. No. He's telling you what to do. No. It is true. You are intimidated by this man. No. Just because he's the president, Kenyans need to know. Duale is messing up health. We are going to. We have closed down. Where is the vice chair? Are you going to your place? Where is the vice chair? Out of order. You are bitter. We will not allow you. You are bitter, but we will close your hospitals. I don't own a hospital. You are bitter. That is the strategy we are trying to use. We will to silence us. We will try to produce evidence that our own facilities. You are the one who sit in this ministry. Your company is stealing from SHA. We will write to the speaker. You should not be in the health committee because of conflict of interest. You cannot be in this committee. Yes. And I think... Order, Chair. Now, Honorable Cynthia, let us proceed. Honorable Chair. Obila e kaunti ma Nyamira ogeng'o ne jago moro mitudo kod tho mar japuonjre moro mar mbalariany ma Moi. Nyadendi Sheri Lohanga nyokwany ka olwar kowuok e odorofa yogala e yo magalagala bang' bedo gi budho gi jaherane mawuoyi gi osiepene mamoko. Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Chieng' wuok tich gokinyi, apisa mag obila ma oriwo nyaka mago kwach kich nyochopo e odorofani mar nono wach tho mar Sheri Lohanga, japuonjre manie hike mar 3 e mbalariany ma Moi manie boma ma Eldoret. Mosenindo Sheril ma jahigni 20 iyango ni nyocha owuok e kar tiegruogno chieng' ngeso ka odhi limo jaherane mawuoyi e kaunti ma Nyamira. Lipot lero ni nyocha gibudho kode kanyakla gi osiepegi mamoko 5 e odni masani koro obila nono. Yangore ni nyadendi moro ne ogoyo simu ne jahera Sheril kendo ma omiyo gwandruok omuoche kindgi. Bang'e Sheril nyokwany ka olwar ka owuok e gorofa mar 3 kama bang'e chunye ochot ka itemorese kar thieth. Anyuond Sheril ywak ni nyargi nonyo cha odhir ma olwar ka owuok e odorofa no. Wenye walikuwa anatuambia ati alikuja kutoka shule sijui ni jana. Jana alafu huko kwenye walikuwa ni party ilikuwa huko. So I don't know how she came. Vile alikuja hapo but on Saturday tuliongea na mtoto wangu alikuwa shule
Hiyo Sunday sijui mtoto wangu amepatikana ati Nyamira. Hakuwa mtu hasira sana. Sasa angefanya kitu kama hiyo. Hata hasira yake ingekuwa kubwa sana, sidhani kama angefikia place ya kufanya hivyo. Ringre nyadendi no okane karkano ringre mani hospital Manyamira. Mimi ninaomba. Mimi babaka alikufa mwezi wa pili tisia. They were my joy. Wanani comfort each day kama yeye. Nimemiss your friend. Mwenye ananiamsha asubuhi mama. Usikufe, usituache hata kama dadi ameenda. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Migao masomo yango kalenda masomo higa 2026 kendo lero kaka tam mokwongo nyaka mar adek dhi bedo chakre tarik 5 e dwe mar achiel higa manyien. Jafwambo marwa Simpros Okinda miyowa ler ewi wachni. Emilome no ma oketi kogno gi jagoro mongirore migao masomo Julius Bitok kendo chwalne directors mag somo e counties kod sub-counties. Migao no yango kaka kalenda mar somo dhi ringo ka ochakore dwe mar achiel higa manyien mar 2026. Kalenda no yango ni somo chakore tarik 5 dwe mar achiel ma idhi yawe tam mokwongo ne skunde mag nyithindo ECD, skunde primary, junior school kod senior school. Tam mokwongo dhi bedo kod jumbe maromo 13. E tam no mokwongo jopuonjre dhi bedo gi yueyo ma adundo kata half term chakre tarik 24 dwe mar 2 nyaka tarik 1 dwe mar 3. Yueyo mar giko tam mokwongo dhi bedo mar jumbe 3 chakre tarik 7 dwe mar 4 nyaka tarik 24 dwe mar 4. Tam mar 2 owinjore obed kod jumbe 14 chakre tarik 27 dwe mar 4 nyaka dwe mar 7 tarik 31. Yueyo ma adundo kata half term mar tam mar 2 dhi bedo chakre tarik 24 dwe mar 6 nyaka tarik 28 dwe onogo. Yueyo bang' tam mar 2 dhi bedo mar jumbe 3 chakre tarik 3 dwe mar 8 nyaka tarik 21 dwe onogo. Kalenda masomo yango ni tam mar 3 higa mar 2026 dhi bedo machiek mana mar jumbe 9 kende. Tam mar 3 dhi chakore tarik 24 dwe mar 8 nyaka tarik 23 dwe mar 10. Milome mar migao masomo bedo lero tarige ma ochane timo penj madongo ma opogi e kidienje ma opogore opogore. Penj karano no winjo ma jograde 6 KPSEA kod mano ma jopuonjre ma nigi ng'ol kata dwaro makende KILEA idhi tim chakre tarik 26 dwe mar 10 nyaka tarik 30 dwe onogo. Penj karano no winjo ma jograde 9 mano KJSEA kod mano mar chwalo jopuonjre rang'eny mar tiegruok mag tije lwedo biro timore chakre tarik 26 dwe mar 10 kuom dala 7. Penj KCSE dhi timore kuom jumbe 3 chakre tarik 2 dwe mar 11 nyaka tarik 20 dwe onogo. Jopuonjre dhi bedo kod yueyo mar abora mar jumbe 10 chakre tarik 26 dwe mar 10 nyaka tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2027. Ka opogore kod somo mag primary kod secondary, migao mar somo bende oyango kalenda mar somo ni kuonde tiego jopuonjre e rang'eny mag diploma ma bende dhi ringo mana kaka mag primary gi secondary, mak mana ni tam margi mar 3 dhi yware nyaka tarik 6 dwe mar 11. Yueyo margi mar Desemba dhi chakore tarik 9 dwe mar 9. E wi limbe ma ji time skul e tam mar 3, migao mar somo medo mako chung ni limbe makamago ogo marufuku. Simpros Okinda, Ramogi TV. Moko kuom MCS ma kaunti ma Kiambu obwogo mathich oko gavana ma kaunti no Kimani Wamatangi ponono ni resruok ok oyudore mapiyo e midhiero mokwako chenro mag thieth e kaunti no. Paro makama biro bang' riwruok ma jochiw thieth KMPDU bago ng'anyo ka gidwaro mondo mi kaunti ma Kiambu oketo kenge mag medo kwan mar laktache manok margi osekelo midhiero e chenro mag thieth e kaunti no. Kotelnegi kod Kamau Thumbi, MCS go wacho ni ok gibi medo neno nyithindo ka wito ngimagi e osiptande kaluwore gi wach mar nok mar laktache. Of the agenda of impeaching the governor, but this is something that is impeachable. If we cannot take care of Kiambu children, if we cannot take care of lives, well, here in Kiambu, we have the people of Kiambu really do give tax. We don't know really what more is expected from the people that they cannot get good health care, that they can just be let to die in the hospitals. Amesimama, amezunguka, akisema ni kupigwa anapigwa. Lakini ningetaka kuwatuma wana Kiambu tukue makini sana wakati huu. Ni kwa sababu kuna wakati ilifika tukatetea wana Kiambu na kukakuwa na mambo ya impeachment. Lakini
Gavana alizunguka na akapata sympathy ya kuwa ni siasa. Lakini ningetaka kuambia wana Kiambu, mahali imefika, baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu na viongozi wengine wanasimama na haki yenu. Eweche mamoko ni jatend migao mar thieth Aden Duale owuok oko mar siro wach riwruok mar lakteche KMPDU manche nowacho ni ng'anyo mar lakteche ma Kiambu osekelo tho mar mine kod nyithindo e osiptande ma kauntino. Duale mane loso e lok tich mar KEMSA okoni gin kod lipode mag mine mosewito ngimagi e kauntino kendo nyaka tend Kiambu okaw okang' matek mar tieko ng'anyono. Judith Omondi gi ler mathoth. E odiochieng' mar 138 mar ng'anyo mar lakteche e kaunti ma Kiambu, jatend migao mar thieth Aden Duale gikone owuok mar lero ni nitie midhiero e kauntino, kendo ka opogore kod ripode ma ikwedo kod tend kauntino, mine kod nyithindo osebedo ka wito ngimagi kuom ndalo ma ohewo 100 ma okalo nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre e kauntino. Duale mane loso e log tich mar duol makeyo gige thieth e pacho ka KEMSA okoni ochopo kinde ma nyaka koro tend kaunti ma Kiambu ka ng'ur ma osebed ka ichwalo kod lakteche kod pek ma winjore. And the maternal mortality rate in that county is very high. We have evidence. So when you are a leader, don't live in denial. You have been elected to serve the people of Kenya. So if some counties don't want to fix their health sector, then you don't blame us. And the unions are not part of the MOH. You know, I saw a governor saying that we have gone to bed with the union. We have solved our problem with the union. Solve your problem with the union. Komachielo e kaunti ma Kiambu, sandugi mag ranyisi mag nyithindo ma osetho e kaunti no mangima ne oywa oko e kinde ng'anyo mar lakteche, ng'anyo ma ochakore e kar thieth ma Kiambu level 5 nyaka e apise mag gavana. Ka koro yamo loko, kendo jagoro maduong' mar riwruok lakteche Dr. Davji Atela okoni gichako choko sei 120 odiochieng' makiny mar duoko telo mar kaunti no ne sirikal mamalo. Governors or county mandarins decides not to resolve a problem with workers and instead perpetrate suffering of the people. So we have had engagement with the public here, and one declaration we are putting forth that beginning tomorrow we are going to be collecting signatures, 10% of the residents of Kiambu, that's 120,000, to petition the parliament, to petition the president to dissolve this county. Article 1 of the Constitution puts sovereign power to the people. When we were faced with inaction and a very loud silence by the county government of Kiambu, we had no other option other than to resort to the employers of the leaders of Kiambu, and that is the people. Atela bende okoni tend counties duto ka okalo kuom riwruok mar governors mondo miyo ikre ne barua magibiro chiwo ayanga tarik 24 dweni mar chiwo ripod ng'anyo mar lakteche magichano bago e counties duto mapacho ka kaka ranyisi mar bedo e achiel kod county ma Kiambu. We are meeting on 24th of this month as NAC, that is next week, to give a nationwide strike notice. So it's upon the governors who have addressed us through their union, COG, that we are going to address them with the union of KMPDU, that every doctor across the country will go on strike in one solidarity with the Kiambu County doctors. This notice will be out on 24th and served to counties on 25th of this month. Ma biro e kinde mabende pod nitie ywaruok e kind riwruoge mag thieth ma jogegi ne ondiki e bwo rak mar Universal Health Coverage ma pod bandho ndiko e yo ma ongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jochiw thieth e kaunti ma Isiolo oketo koke winjruok ma chungo ng'anyo mosebedo kuom thuolo mar dweche 2. Kane giwuoyo kod jofwambo, jakom riwruogno mar Nurses Joseph Ngwasi kod jagoro mare Martin Muse nolando ni dwaro nitiere ne jochiw thieth duto mondo chopie kuondegi mag tich tarik 16 dweni. Nurse no ero nomedo ni gigo duto mane thoro kelo ng'ikruok ne jochiw thieth oselosi kendo nokwayo ng'uono ne jodaka kuom ng'anyo makamano moserocho chenro mag thieth.
The nurses are encouraged to return to work. There will be no any form of victimization. As a matter of fact, their salary arrears by hopefully the end of this week will be paid accordingly. And in the next 48 hours, all our hospitals will be fully operated. Secondly, issue of promotion, this one should go to all our staffs. We will do it across the board. It's not only nurses. Kuna vipengele ambazo tulikuwa tumekosa kuelewana, lakini tumeelewana na hivi leo tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba, na kuna vitu vingine ambavyo tutaendelea kuzungumzia vile tutaweza kutikimiza pamoja na our employers na executive. Katika employment ni lazima kutaishi kuwa na mashida hapa na pale, na wakati wanakutana na kuzungumza ni rahisi kuliko watu kuenda mgomo, kwa sababu kuna msimamo mkali pande ile, kuna msimamo mkali pande hii, ni wananchi wanaumia dakika ya mwisho. Kwa hivyo tuna wasii wananchi wa Isiolo chini ya masaa 48 wauguzi wataweza kurudi katika station sawa za kazi, na kazi itakuwa inaendelea. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 1,500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Engineer, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuebomo Kodino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gima niti wacho ni en adier. Niti en jaoda. Ang'o niti marus koda. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Living.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 100 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora mora ma intiere nono maunge chudo. Gochno sani namba 0722 63 kata ket order e www.royalmabati.com. Machiegni kendo gikone to koro nagi mawuok e counties mopogore kadhodh nam chumbi ne osidha yanga Pius Okech kaka jaloso e lo oganda luo modak kadhodh nam chumbi mangima. Okech ma bende en jakom riwruok jolony ma onagi Mombasa okaw thuolono mane odong' bang' mane jaloso mar onagi Okoth Waudi nowito ngimane higni 12 mosekalo, gino makoro osekelo fuok maduong' e kind onagi Mombasa. Jojaoko nigi ler mathoth. En nyasi manobagi chuda e od bura ma Mvita Mombasa mane okelo kanyakla onagi mawuok e counties mopogore kadhodh nam chumbi mar sidho ayanga jaloso e lo oganda luo kadhodh nam chumbi. Joganyana untie. Kae ne en mor kod miel ka geno mar onagi en ni pogruok mosebedo ka nyiedhore e kindgi koro kidek dok chien bang' sidho ayanga jaloso margi. Wachung' kod Pius Okech. Wan joluo mafuondi ok wawuog nono Mombasa kwadok e miechewa to kwaweyo jaluo manyalo wuoyo kuom joluo. Minyalo yudo n'oganda mek to oganda mek no onge makendgi manyalo wuoyo e duondgi ni magiagwa totero ywagno tiringo titimo kaka wadwaro. Pius Okech obukre abuka kaka Pius Okech ni an nyithindo nyaka som to chaka choko pesa to kawuono waneno maler ka every year gigolo basari ne nyithindo. Koro kochakore gi kawuono wadwaro wachako wuoth manyien. Wadwaro ni jaluo bende nyaka bede mesa. Jaluo nyaka bede ang'owa kuming'ade e rieko magero piny, kumiwache weche mag somo, kumiwache weche mag ohala. Jaluo nyaka bede ang'owa nikech numbers magwa oyienwa mondo mano timre. Gikoni fuok maduong' osenyiedhore nyaka ne jaduong' Okoth Waudi wit ngimane, omiyo gineno ni dwaro nitiere mar bedo gi jago manyalo chwalo ajenda mar onagi korka weche mag ohala, siasa kod somo e kind mamoko e kuonde ma owinjore. Mae momiyo ne wamanyo ka thuolo mang'eny mondo wang'iyane kaka nodong duo. Nito en ng'ama nade monyalo chungo ogandawa kendo chuno e lobi kendo iwe e lobi kendo lore e lobi kendo puonje e lobi otimo. Kora wacho ni niya, agulu ok idiedi maonge tach. Wane tach. Wadwa died agulu. Jomo ng'eya to ng'eyo ni an atiyo donge. Clarice donge an atiyo. Bas, nyaka nyithindwa som, nyithindwa mosesomo bende nyaka mi tich, professionals magwa bende nyaka mi thuolo mowinjore gi sombgi. Minewa magoyo ohala bende nyaka mi thuolo kendo gibed supported e ohandgi. Magi ne giwacho sechegi mang'uro osebedo kadhi nyime ne kata obedo ni kwan onagi ma jogo ombulu thoth kadhodh nam chumbi kwan gi pok okelo lokruok mowinjore e telo kaluwore gi pogruok mantiere e kindgi. An gima nyalo kwaro, akwayo kwe gi dongruok. Ywaruok osebedo kage kacha to ywaruokno ema doko chien. Koro gima temo wacho kabisa adwaro ni mondo mi telo masani ngecha okaneno ka political figures nika manyiso ni ya en ng'ato ganda. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Duond bura mar UDA osingo majiwo kampen margi ne yiero madundo ma Narok Town ka jotelo kod jogo ombulu ojiw mondo mi otim kampen e yor kwe. Magi nowachi e kinde romo mano yuorie gi mine e dala mar jachung' Kanyinge Kudate ma ochung' galaro komno e roko tiko ma UDA bang' tho wuon gi Lucas
Kudate. Jalup jakom mar UDA kaunti ma Narok Leah Timama oseo moko kuom jood bura kod jokanyo mag UDA kuom rem timo kampen ne jachung' margi ka gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu to kwayo josiasa mondo tim siasa mar kwe motelo ne yiero madundo tarik 27 dwe mar 11. Yetu tusione kama mtu yote anataka kufanya kitu yote, kila mtu aombe kura na Mungu atatujalia. Why are you not coming out to support the party candidate? Do we have another UDA, or we only have one UDA which is led by His Excellency Ruto? Jokanyo e sekta mar somo e piny Amerika otimo limbe pachoka mar puonjo rowere e wi yore mag bidhruok mar telo. Ka giwuoyo e romo manobagi e kaunti ma Kisii, ginyiso jo Kenya mondo sir chenro mageto geng'o timbe mag tiyo gi yedhe mamero ji, EMOU kaachiel gi lwenje mag kit chwech. Jopuonjrego mawuok e familia mochando bende oyudo sir mar somo. This is my 6th time returning to Kenya, and I'm very happy to be returning home. And they very specific students that some of the people here that were so touched by them that are now sponsoring them one-on-one to see their progress in their education, because we understand that the future of Kenya is here, and the minds are sharp and they're hungry, and so we want to continue on so that way they can continue to have a wonderful future. This is our 10th anniversary. Now we've brought close to 100 different business owners and leaders of almost every industry. This time around we have 15 different speakers, authors, and entrepreneurs, business owners, captains of industry, leaders, humanitarians. And so our job here is to give to the people, but no matter how much we give, we have realized we get more in return. Service to humanity is service to God, and that is exactly what Kenya Keynote Tour and Top Talent Agency are doing, and they believe in leadership, transformational leadership. Over the last 1 week, they've been going around schools in this country. We have reached over 20,000 students speaking about leadership and raising young leaders. Rowere ochako wuok oko ka romgi ne ndikore kaka jogo ombulu e apise mag IEBC bade majuja. Mary Ndung'u ma ochung' ne yiero kata returning officer kod jalupne oyango medruok mar kwan jogo mandikore ka jopuonjre mag JKUAT gin moko kuom mago ma osejiwo kwan noero, ka jaod bura ma Juja George Kiomburi bende osiro rowere mondo mi ondikre, ka bende omedo jiwo sirikal mondo chiw opande ne jopiny ma onge kipande. Remember, we started the exercise on 29th. That week, ilikuwa a bit slow, but by Friday of the first week, numbers ikawa mingi. So by today, by now, we have now registered 662. We have very many people turning up to register as voters, and this is mainly because we have JKUAT, which is just our next door neighbor, together with the fact that Juja is cosmopolitan. So we are registering very many people, both for the constituency and also for other constituencies. Nimekuja leo kuchukua my voters card for the first time. The service has been a bit slow, yeah, but I'm happy I've gotten the card today and I can vote in 2027. Tukiamua tukuja hapa wote and the building is so small, tutazitosha hata. So hata kama unaweza kaa na au na wanafunzi peke yake, ujake wazazi wa pale Gashororo wapo wapi wajakuja wote. Sisi ni wanafunzi peke yake tuko hapa, ukiangalia these are youths who are here. So maybe so sessions mingi hata kama tatu hapa hivi Juja itakuwa sawa hapa hivi around. Mimi nataka ku-encourage kila youth tokea manzi. Hii ndio chance tumepewa. Tusirudi streets tena. Hii ndio chance ya kubadilisha kila kitu. Kuonde rito nyithindo e kaunti ma Kilifi ni kod midhiero ma chopo kare dwaro margi. Riwruogego wacho ni gisekale midhiero kendo ok osebedo mayot e reso nyithindo mathoth gi gin mago maonge kod nyalo.
Jatatiye mar karito nyithindo ma Malindi Robert Veronoki owacho ni okang' mar tend Amerika chungo sir mar yande giyudo osemiyo gibedo gi nok mar mwandu ma ginyalo tiyo godo e rito nyithindogo. In financial constraints because of the downfall or whatever is happening, political issues and critical issues here and there that have really affected donors or well-wishers supporting us. Of the issues that are affecting each and every one of us, especially the global issues, they have affected these children's home so much, especially the war in different places, economic constraints. So that's why, as Dikra Properties Limited, we sought it out so that we can help them, because it is not an issue that can be handled by one person, all the management of this institution. It's a corrective responsibility. Jopur ma kahawa mawuok e gweng' ma Tongare ne kaunti ma Bungoma koro dwaro ni sirikal maduong' kod sirikal mar kaunti mondo ng'i chandruoge ma gikale ka giloso bang' limo achiel kuomgi ne gilero ni chandruok ma gin godo mopogore opogore osemedo ketogi e akirikiki ka gimedo ni kata ka pur mar kahawa dhi malong'o pod gin gi masira moko ma gikale. Tunaomba tafadhali watupatie PI plot na alafu watuchengee factory. Imagine we are using hand pulpers kupulp kahawa. You can imagine how much time we shall spend. Uko na magunia 5, uko na magunia 7, and you are using a hand to pulp your coffee. Kama Coffee Research tumekuja hapa siku ya leo ili tutangamane na wakulima, tujue zile changamoto ambazo wanapitia na pia kuwaelimisha kwa zile mambo ambayo wanafaa kuyafuata ili waweze kupata mazao bora. Changamoto yetu ambayo tunapitia kwa kahawa ni kupata tu mbolea ya kutosha, sababu pesa saizi imekuwa ngumu, hauwezi lisha kahawa yako vile inatakikana. Zaidi sana hata spray ndio shida sana. Luoro kwa gweng' ma Lorogon mantiere Turkana South e tog ma West Pokot kod Turkana. Jogwengo ywak e wi monj kod nek kaachiel gi kuo ma jamni masani okwako gwengego kendo osekelo tho mar ng'at achiel kaka Cynthia Onyango leronwa. Imeisha. Kila siku msee moja, msee mbili, namna hiyo wasee ameisha. Sasa ni kwa sababu gani ya kutokuwa na usalama? Jodak gi Malorogon wacho ni pok gibedo gi kwe odiochieng' otieno kuom ndalo adek. Mahali tumelala tumeshinda mpaka leo asubuhi. Risasi kila kona ya Lorogon. Utashindwa huko dunia gani? Tuko Kenya ama tuko Turkana ama tuko Gaza ama Afghanistan, Koreal wa Yehe. Hakuna kona ya Lorogon jana usiku sijasikia mlio wa risasi. Mati Morebang Jomaundu ma ichich ni owuok e kaunti Malibamba donjo ka kendo bayo lisasi kaachiel gi kwalo jamni e dala jaduong' ni Makai to ginegi. Msi akapeleka mbuzi hapa Kadholi muda ya saa 2. Kidogo kidogo tukasikia bunduki kilia. Mbuzi kaenda wakachukua mwili ya msee. Sijui ni nini wanapenda kuchukua mwili. Mbona wasichukue mali kama ni mali ndio wanatafuta? Na sisi na Wapokoti kila wakati. Sijui tutafanyaje. Ywak lisasi makinde ka kinde osekelo midhiero kendo chungo somo e skul primar Malorogon. Hakuna mtoto anaweza kusoma kwa sababu wakati risasi ikilia hapa inalia kama ile ya Kosovo. Ya inji ile watu wanapigana na mabomu. Unasikia mabomu na marisasi kubwa kubwa inapigwa hapa na wanafunzi wako hapa hivi. Mpaka hiyo Friday hakuna mwanafunzi alisoma. Hata leo wanafunzi wako nyumbani kwa sababu ya hiyo nini? Ya hiyo changamoto ya insecurity. Mpaka mtu akauliwa karibu hapa hivi mita moja kwa fence ya shule. Jogweng' Makai medo dak gi luoro ka koro gikwayo sirikal mondo resgi. Sisi tunaomba NPR. Hii kijiji ya Lorogon
sisi tuko na uhaba NPR. Na ukiangalia tuko na vijiji karibu 6. Tuna risk maisha, tunaenda kubeba majerikani daraja, hatuna security, na sisi bado ni wamama wachanga, tuna watoto, tuandikwe NPR. Sana mimi nataka nishike fimbo. Nataka nishikilie jina ya mseaule, nibaki kuwa kiongozi, na mimi pia nishike chuma. Bendegi wachoni wuodh gi okosebedo mayot mar donjo kata wuok e gweng'no ni mar jomaundu thoth nyaka enderni kendo jamni magikwalo ok yudi. Unajua kazi yetu anti-stock theft. Mbuzi hata moja ikiibiwa, wanatakana wafuate wafanye nini? Warudishe. Na wajasema ikifika kwa milima msirudishe. Paka watumie minzi yote wafanye nini? Warudishe. Kama ni ng'ombe, warudishe. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira oseoduol mochune gero apeini e kor gwenge Kera kuom jwang'o kaunti no e gedo mar apeini manche nolandi ka giloso e nyasi mopogore opogore. Gikoni gidwa ng'eyo gimomiyo kaunti ma Nyamira ok orak manche ne Kera olando mar gero apeini e kauntis mopogore e pacho ka. Nyamira residents, they also pay tax. And we want to give them an ultimatum of 1 week to do the advertisement they made on the roads. I was so disappointed that the Minister for Education will stand and mislead the people that we were denied the roads because that our leaders were unable to present or to make requests. This part of our tax, and we don't need to beg to be given what belongs to us. Mimi ningeambia wale viongozi wetu wako huko mbele, si lazima ukae na president ndio Kera ifanye kazi hapa mashinani. You were elected by the people who are represent ndio waweze kupata ile haki yao katika their level hapa mtaani. Why are we not given the roads? We're giving you ultimatum of 7 days, after which we're going to file a petition to question why are we not being given the resources that we need, and also know if our taxes are taken for granted. We saw our delegations going to the status from Nyamira County. Hakuna hata project moja waliomba kutoka Nyamira County that was to be tendered, and if it was about the resources, inawezekana aje unapata one single county iko na over 10 projects running, upata Nyamira County haina hata project moja, yet to pay taxes kama counties zingine. Erokamano Nyakaramogi, magi gin weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e Ramogi TV. An gi ote moko ka mabende aneno kosedonjonwa kaeri. Linda Achieng' kani Utawala iwacho ni in kodwa kendo ineno ati wuora gik matimore e piny Kenya ni. Mamoko bende aneno kanyo kanitiere owacho ni iluonge ni Mama Billy wacho ni entiere Kabondo. Owacho ni weche ng'anyo mag thieth no lit nande kaluwore gi thoe mag nyithindo, sirikal isaidia yawa. Erokamano ahinya. Kaeto Gideon Ochuka mano jakob bodaboda en bende wacho ni gineno e yo makare kendo owacho ni ji onego ternegi chenro mar empowerment bende Kabondo. Jo Odundo mtu kubwa size ndogo iwacho ni ntiere Kariobangi market, ineno e yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien mag migago. Wadhi e yueyo to kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi